Telo mar NTSA omayo nyamburko mar Super Metro lesen mar tich kuom keto e andaki ngima jowuoth. Jodongo kod tend ODM ma Migori okwayo josiasa mondo were gi koko kendo giket maino e tiyo ne jopiny. Sani koro wadhi tiyo gi sirkal mondo wati gi system no ero mondo wakony jopur e gimiluongo ni e-extension. Riwruok mochung'ne weche mag chiemo kod pur FAO oyango chiwo sir ne jopur e kauntis ma Kaluo mar jiwo keyo kendo neno ni Kaluo bedo kod chiemo moromo. Arwakini machiegni weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Telo mochung'ne rito ngima oganda e apeyni ma pacho ka NTSA oito oko lesen mar tich mar kambi nyamburko mar Super Metro. Kaluwore gi NTSA, kambi no oketho chike mowinjore luw e wang' apaya kaka rito ngima jowuoth kaachiel gi joma moko matiyo ga apaya. Ma timore bang' achiel kuom tanboi mag tiyo e Super Metro e nyamburko maringo e Thika Road diro oko jawuoth manochwe owito ngimane. Ogai mar ODM Raila Odinga omako chung' motegno nokobi ketho winjruok e kinde kod jatend piny William Ruto mobalo kod kaka jotelo mamoko ochwale. Odinga oseyo manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua mowacho ni ne dhi anjo ne weche kakoro sani to en e koyo. Odinga nolero magi odhiambo manyoro e kinde nyasi mar iftar mar Jodin Salam kama en ne ogwele kaka wendo modhial. E nyasi no noyuorie bende gi jotelo mopogore opogore ne opuo osiepe kind Odinga gi jo Salam. Jotelo go bende kwayo jo Kenya mondo ne ni ometiyo e twech achiel maonge akwede. Tuna hakika ya kwamba tutafika pale tunataka kwenda. Kwa sababu mimi naambia watu wetu tusimame pamoja, tukae pamoja. Hatua ambayo tumechukua tunayajua. Kunataka kuelekea vile vile tunajua. Kuna wengine ambao wanaambia sisi tuendelea pande nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au. Leo wewe unasema sisi sasa leo tumekuwa malaika. Tumebadilika, tumetoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa. Tunajua pale tunataka kwenda. People sometimes ask me, mbona nyinyi watu wa pwani mnasikizana ama mnampenda baba sana? Because there's serious historical background of our relations that not everybody can understand. Unajua sisi watu ya jimbo la Pwani na Raila Odinga tumetoka mbali sana sana. Tukianza kusema sasa historia ya uhusiano yako na Waislamu tutachukua muda mrefu sana. Tutahitaji siku nzima, lakini tunakuombea Mungu akujalie pia ukue Muislamu na pia ufutari na sisi Ramadhani ijao kama wewe ni Muislamu inshallah. Jodongo e kaunti ma Migori kaachiel kod tendo ODM e kaunti ma Migori okone josiasa e kaunti no mondo were kod siasa mar koko kendo giket maino e weche mag dongruok. Kwayo ni biro e kinde ma koko mag siasa osebedo kanenore e kaunti no, kamano motimore machiegni en juma mokalo e gwenge mag North Sakwa e sub-county ma Awendo kod machielo e alap mar tuke ma Migori e sub-county ma Suna East. George Juma miyo waler. Luasi ma siasa mar koko osebedo kokwako kaunti ni ma Migori kuom kinde malach. En siasa mabende ne ochake mana dweche machuok tok yiero maduong' mar higa mar 2012 kendo pod odhi nyime. Ywaruok ni masi oserenore ahinya kind gavana ma Migori Cheleako kod jobrano Mauri Mak Nyamita kaachiel kod mano Masona West Peter Masano bende osenyiso dwaro margi e laro komno mar gavana higa mar 2027. Nyathini mana ni Ulaya to in ikawo nyithindi ji imiyo kongo, ikawo nyithindi ji imiyo njaga, gitimo timbe maricho ma ok nyal timore ka kidwaro, ma onge development moro mabiro yudo at all. Moko kuom roma jotelo giwegi koro osebedo kayuore, osebedo kod siasa mar koko, akweda, kaachiel kod kata yany. Ywak nitiere ni rawere osebedo ka itiyo godo e jimbo koko mar siasa. Koko mane onenore machieng' tarik 16 mar dweni
Ikindo picha dhula e alabno ma Migori kama rakruok ne obede kinjo erago mag gavana ma Migori chile yako ka achiel kod jabur Mauriri Mark Nyamita. Jotelo ariyogi bende ne ochopo e opicha dhula no. Koko mar siasa makinde keni koriseo kod jodongo e kaunti ma Migori ka achiel kod Ted ODM e kaunti ma Migori. Piny ma joge kok, piny no ok nyal chung. Omiyo kwadwar ji maka dhi e telo to dhi gi koko. Kata kadwa ka ng'ato nie telo to nogo koko. Kata ni larruok gi ng'ama koro nie tich mondo owene. We ibiro kidwar bang'e ka koseko gik mari bende ji obiro weni kaka ne wawene jali. To kigo koko mar jali, indogo mar chiemo no goe koko. Okwadwar koko. Okwadwar ni nyithindwa gore. Okwadwar ni nyithindwa negore. Wan kaka jodongo moningo ywa lao okwamor gi wachno. Riwruok ma jodongo mong'ere kaka Sakwa East Africa ka otele ko jakom margi Sylvester Wich wach ni koko mar siasa ma kinde ka kinde e kaunti ma Migori koro thiro dongruok e kaunti ni. Wakwayo kwe mochung' kende. Okwadwar ni wach moro ochako bedie machalo koko. Jotendwa tetete wuothuru gi kwe kumanyo weche mag siasa kikum kel chandruok ma tuo nyithindo gore kindwa. Simon makwa jotelogo moyier koro negolo lainde gi mag tich kendo githergi kod siasa ma omondo. Kuodo wiwa nikech gibiro tamo e development mana kaka winjwa wachono. Nikech ng'ato ka ng'ato nomiye line mare moluwo. Kata ka in MCA, kata ka in MP, kata ka in governor, iluwo mari. Onge tiende mondo ichaki cross idhi e line mar governor. Onge tiende mondo ichaki cross idhi e line mar MCA. Ng'ato ka ng'ato titije mondo development mane wayiero negi mondo gitim maber mondo wane ni gitiyo kaka jopiny dwaro. Tendo ODM e kaunti ma Migori bende ka otele ko jagoro margi Joseph Olala bende okwedo koko mar siasa ma kinde ka kinde ka bende gikwajo siasa e kaunti ma Migori mondo koro bed kod orruok kendo gitini oganda mok gidonje siasa. Kana usign code of conduct 90 section mana wacho respect to in every office moyiereji. Omiyo nakwayo ni mondo wachiwre luor e offices wa moyierwa. Ka ng'ato nigi wach monyalo wacho kata kuom gavana ok otame. To nyalo wacho e yo moro maber, yo ma jopiny winjo, to kuchochea madhi kelo lweny. Wanyis kido mondo development duto manyocha wakoso e Migori ka koro mondo chop ka and wayien mano nyalo timre. To development oluoro kama koko nitiere. Development oluoro kama koko nitiere. Tendo ODM bende wach ni gibiro kawo okang' mar chik ne jokanyo magi e kaunti ma Migori bende koro yude kanyayo koko. Wabedo gi bura waluongo go jowa duto te mana wayiero gi party mar ODM mondo wabed gi twak achiel mondo Migori obed gi kwe. Chakre sani wan kaka jochama wabiro wuok oko kendo wabiro dagi mano. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ng'anyo mar jochiw thieth ma kwan gi dirom 800 e kar thieth maduong' ma Moi Teaching and Referral Hospital Eldoret odonjo odiechienge mar ariyo. Chal ma kama weyo jotuo kod achiedh nade kendo chuno gi manyo yore mamoko mag yudo thieth. Jochiw thieth go ywago nok mar gigo mitiyo godo e thieth makare kaachiel gi lwasi marach mar tich. Asante sana Bwana Wanyama. Hii ni siku ya pili waukusi wakiwa kwa mkomo. Ndaweza kukuambia waukusi takriban 800 wako nje kwa saa hizi. Wagonjwa wanaumia kwa sababu hakuna muukusi yako ndani. Na wenye wako ndani ni wanafunzi wenye bado hawajatimu. So tunaambia wagonjwa wenye wanasaidia huko ndani bado ni wanafunzi, hawajaweza kuhitimu. So wachunge wagonjwa wao. Mtoto wangu kulia tu kukaa ndani akiniuliza nataenda shule siku gani. Niko na watoto wengine wako Nairobi, wako high school. Na mimi sina uwezo kabisa, niko single mother. Ninalia sababu sina uwezo. Watoto wangu watakuwa wezi Nairobi. Niko peke yangu mkono ya mtu mmoja, imagine. Serikali penye mko mnisaidia niondoke mahali hapa na mtoto aende shule. Yeye amepona lakini sina hiyo 1.3. Nilipatikana kwa na ugonjwa wa moyo kutoka Narok, nikamletea huko akakaa ICU pia 12 days, naitishwa 300,000. Hiyo pesa ni mingi sana kwangu.
lakini sidhani kulipa. Sasa nimeambiwa kama niko na title inatoa wapi, na mimi naishi rental, hata ile rental naishi vitu zangu zimewekwa storage, sijalipa kuanzia Januari. Komiti mar od bura mochung' weche mag somo dayo dho jagoro mongirore migaono BTC Nyangala kaluwore gi lai manyien ma chwalo omenda ne jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo, lai ma bende oseketh oko nyadiriyo gi doho. Chenro no nowito oko kod doho e okang' mar ariyo, gino manochuno tend migao mar somo mondo chwal ng'ur margi kendo e doho mamalo. Listening to students in my county, they are saying it's like everything was gotten wrong. And for me, it is about your data. How did you get your data? And surely, when the student is feeling, you can be feeling saying that we earn this amount of money. I'm living in a house that is not a permanent house, while they live in that houses. Why are they saying that? They are saying that because they don't want to look poor. But when the rubber meets the road, the reality checks in. The parents cannot afford to pay. We undertook a survey, Honorable Chair, and 53% of the students indicated that their forms had been completed in a cyber, and they were not very sure what was put in those forms. So that was a very big issue that caused the problems with the implementation, because the students would go to cybers and just leave the forms there, and then the staff of the cyber would fill for them. So we identified that as a major obstacle. And obviously then when you feed a model with the wrong information, what comes out will also not be good. But that being the case, Honorable Chair, we do have an appeal mechanism. And students who felt that they had been put in the wrong band had an opportunity to appeal, and then the data that they had completed would be reviewed. Jopuonj mawuok e gwenge ma kadho nam chumbi ywak ni okumba mar thieth ma jopuonj ok ti e gwengego ka koro gidwaro ni piny owacho mondo chul gope mantiere osiptande makono. Kotelnegi kod Lin Kamadi gilero ni piny owacho nowinjo chwalnegi omenda maromo bilion 22, ka kata kamano ne giyudo mana bilion 11 kende, gino makoro ketogi kama tek. Jopuonj go koni gisebedo gi tich matek yudo thieth kaluwore kod bedo no okumbagi mag thieth ok ti, ka gidwa ni piny owacho keto okenge mag neno ni midhiero makamagi ok ojuko jopuonj kod jootgi. They were to give 22 billion towards our medical health care. They gave 11 billion. They had outstanding bills from the previous financial years. So the 11 billion went towards the outstanding bills. The remainder that was not paid, which I'm told was they released another piecemeal last week, 2 months ago, has not even gone anyway to create any working relationship because hospitals are still indebted. Hiyo tunasema ifanyike haraka iwezekanavyo, maana ni haki yetu. Na kama serikali itaki kutupatia hiyo pesa yetu, basi watupatie our medical cover ambayo ilikuwa kwa payslip. Waturudishie sisi wenyewe binafsi, individually we can look for our private medical covers so that tupate insurance ambayo inaweza saidia mwalimu. Sio hii ambayo inadurumu mwalimu, walimu wanateseka, mara wanaweka vikwazo ati lazima wa approve, sijui approval. Sasa approval inakaa mpaka mtu anaweza kufia hospitali. Tim badhula mar Harambee Stars dhira koregi tim mar Gambia kawuono e boma ma Abidjan e piny Ivory Coast ka gilaro thuolo mar biro piem e tuke mag adhula mar piny mangima ma higa 2026. Stars nyaka lo tuke gi 2 moluwore mondo mi gichien lek margi mar tugo e final mag World Cup. Tok tuke 4, Kenya nie namba 4 e Group F gi point 5 tok jotelo Ivory Coast, Gabon,
to gi Namibia ma bende nigi points 2 motelo negi. Gabon bende tugo gi Seychelles kawuono kapok gibiro gi mako yo ma tugo gi Harambee Stars gi Kodira chieng' Jumapil. Kanyo mwachopo gi giko mar weche manyien maka gi kacha. Wadicha inyodwa mar ka weche manyien koromo saa 1 wabro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo to saa 3 koimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masane. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول